Nyakwara Mogajuang odichieng' machielo mar tich adek tarik 16 dwe mar aboro 2023 arwakni machiegni mar yudo weche manyien mag Migago odichieng' ma bende chakruok ayanga mar romo mar governors ahinya ka idhialo higni 10 mar tend loch gwenge kata devolution timore e kaunti ma Uasin Gishu. Jatend piny Kenya William Ruto en achiel kuom welo moyuoro e nyasino mar neno ni oket okenge manimba mag tego telo mag kor gwenge kata devolution ka koro ing'iyo higni 10 ma osekalo nyaka ne chak lai manyien mar telo mar devolution. Nyakora Ramogi, Senator mar kaunti ma Uasin Gishu Jackson Mandago ma bende ne en gavana e kinde mokalo koro ni e lwet obila ma otudore kod wach mar omenda moko mane oketi agulu moro e kaunti no mondo ne sir godo nyithindo kata jopuonjre mane owinjo bed ni dhi somo e pinje maoko. Wan gi mathoth motendo kod magi to kod mamoko mathoth. Mokwongo wayud thuond weche. Jotend counties kawuono chopo e boma ma Eldoret e chakruok romo mar dhialo higni 10 mar sirikand counties. Chik mar mako manen gavana ma Uasin Gishu Jackson Mandago kod joma moko adek ogol e wi lal mar omenda jopuonjre mag county no e kinde manen gavana. Ni mtu ambaye alikuwa amebaki kutoka kwa kabineti ile ya kwanza ambao watu walianzisha serikali hii. Jodak mabuda langi yuago jaod bura margi machon James na Kwanga Osogo manyonindo odhiambo manyoro. Arwakni machiegni Nyakora Ramogi nyatuduri kodwa nambari 360 namba marwa mar ote machuok kata e Facebook mar RamogiTV Kenya, YouTube kachiel kod Twitter handle @RamogiTV KE. Nyinga en George Bati machiegni. Senator ma Uasin Gishu Jackson Mandago ma kibo ma Eldoret motelo obila mago kwach kich nogolo chik mondo mim en kanyakla kod jima moko adek ma itudo kod mibadhi e wi omenda mane oketi agulu mar siro somb jopuonjre mawuok e Uasin Gishu mane dwa dhi somo e pinje maoko. Kaluwore kod oboke mawuok e doho ma Nakuru, Mandago kod jomoko adek e kind dwe mar 2021 nyaka dwe mar 9 mar higano ne otudore mar yako omenda maromo bilion 1.1 e kinde mane en gavana mar kaunti ma Uasin Gishu, omenda mane oketi agulu mar siro jopuonjre mane dwa dhi somo oko. Oboke mar bura oyango ni e kind dwe mar 6 2021 kod tarik 12 dwe mar 9 2022 joma omakne gi bura ne olodho milion 56,512 kod 300 kowuok e agulu mar siro somo e pinje maoko mane oketi e bwo tend kaunti ma Uasin Gishu. Achijego bende itudo kod lodho e agulu no milion 10,820 kowuok e agulu mar siro somb jopuonjre e pinje maoko e kind tarik 15 dwe mar 6 2021 kod tarik 5 dwe mar 9 2022 e kind omenda mamoko magikoni ne giyako ataro mar chik. Wadhi nyime Nyakora Ramogi kod weche mamoko bende kama wayudo ni let kod kuyo mako dala James Osogo mane en jatend migawo e sirikal mar mosenindo jatend piny machon Jomo Kenyatta. James owito ngimane Osogo owito ngimane ka ojahigni 41 higa mar 1963 higa mar 64 nyaka 66 noyiere jalup jatend migawo mar pur ka bang'e nomede lemo nyaka jatend migawo mar tudruok e kinde 1966 nyaka 1969. Bende otelo ne migawo mar ohala kendo dok telo ne migawo mar pur, migawo mar thieth kod migepe mamoko. Kifo chake kimenipiga sana, kimenipiga bukutua, na ni mtu ambaye alikuwa amebaki kutoka kwa kabineti ile ya kwanza ambao watu walianzisha serikali hii.
ndiye alikuwa amebaki, wote walikufa. Sasa amefuata Njonjo, ndiye alikufa hapo karibuni. Sasa amemfuata na yeye sasa na miaka 91. Kawere kod mag huyo e gwenge ma Budalangi e kaunti ma Busia kalure kod tho mar ja od bura margi mokwongo e gwenge ma kono. Ang'e ni motende kod weche mag pur gi chenro mag sirikal. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua ojiwo oganda ma Uasin Gishu mondo omak motegno weche mag pur bang' sirikal duoko piny nengo mbolea nyaka siling 2,500. Gachagua koni piny owacho ok bi loko ng'eye ne singo mar bero ngima oganda jo Kenya. Jalup jatend piny bende olando ni piny owacho dhi chako nyiewo oduma kowuok kuom jopur e nengo maber mondo kan-gi e dere madongo mag cham ma pacho ka. Kamano bende osingo ni piny owacho dhi tieko gedo mag apeyni mane ochaki kaluwore kod weche kata mane ochung' kaluwore kod weche mag siasa e gwenge mag Hoho mar Okak. Mimi nataka nichukue nafasi hii kama nimefika hapa kwa mambo ya maendeleo kusema ya kwamba tumejikakamua kwa mambo ya ukulima. Mnajua tulipopata uongozi tulikuta mbolea ikiwa shilingi 7,000. Ilikuwa imepandishwa na wale jamaa. Ndio hapo rais akaagiza na akatoa amri ikapunguzwa mpaka 3,500. Naye Mwenyezi Mungu akatubariki akatupatia mvua. Tumepata mazao ya sawasawa. Na juu ya hayo rais tena amepunguza kutoka 3,500 mpaka 2,500. Na kwa hivyo tunataka kuuliza wakulima katika kaunti hii yetu ya Uasin Gishu watie bidii kabisa. Hii fertilizer na kuja ya short season, wachukue bolea, waingie kwa shamba, walime sawasawa. Wadhi nyime nyako Ramogi riwruok mar Kenya National Chamber of Commerce bade ma Kisumu komakore kod riwruoge mamoko kod jo ohala e kaunti no ochako chenro mar tiego rowere yore mag yuto ma ok gigalore mana ni girito tij andika. Jakom riwruogno Jack Mayenga wacho ni lek margi maduong' neno ni rowere oyudo kaka ginyalo chung' kar kendgi ma ok gitenore kuom jomamoko. Tiegruok ma kamano ochaki gi rowere manie ute mag twech mondo gin bende kik wegi oko e seche ma ichwalo weche mag dongruok ne rowere. Riwruogno koro kwayo sirikal mondo mi ochiw thuolo makare ne rowere e loso mwandu ma itiyo godo e pacho ka. Is for children. Understand what is the rate of the. I also need a hand of a clap. And members have said that our role, it's not only the role of the government to create employment opportunities for the children or for the youth in this country, but it's also our role as the private sector, whom we contribute a wider percentage to this country in terms to creating job opportunities. I think we are all in agreement with that with me. What we are interested is the children whom they can actually be able to be placed in a work environment, because we know that as business people you have concerns about character, and we assure you that the children whom we are bringing to you are of good character and they can be able to be mentored and work. Gisani awaromo gi joma puonjo moloyo nyithindo ma osebedo gi chwanyruok gi chike kata conflict with the law. Nyithindo ma moko nie Boston institutions, moko jonyuol gi nowito. Koro mago ema wang'iyo to gin di kony gi nadi. Mwaneno ni ber ka Boston institutions ma gin tiego opuonj gi gik madwarore, gik ma ka giwuok to ginyalo biro ma giti. Owuok e gwenge ma Kisumu wadhi nyaka Homa Bay. Riwruok moro ma ok mar piny owacho ma idendo ni Inuka Community Developers Network ka omakore gi Media Focus on Africa ochako chenro mar go mbaka gi jopiny kod jokanyo e sectors mamoko e manyo yore ma inyalo jiw godo telo mar joma mine e kaunti ma Homa Bay. Chenrono bende geto neno ni joma mine e kaunti no kwan jomedore lemo mag telo ma ok mana kombe mag siasa kende. Wakelo other voices on board. We are involving the men, we are bringing in the local administration, wakelo the religious leaders, mondo watwagane kanyakla, wane kaka wanyalo
miyo joma mine mijing'o. E seche gi to wanyalo wacho ni at least piny osebiro mayom nikech mine manotelo mbele go koseyawnwa yo at least wan gi pogruok to pok obedo makare. Koro mine pod wawacho ni mine mondo med wuok oko mondo kaw kombe gi eki ok only in politics but also even the head offices. Sani endi nitiere kombe miyiero ma onego bed ni wakaw. Koro ayudo puonjruok malach kendo kumwa e gwengewa wadhi keto mondo mi kendo wang'ni e yiero manyien mabiro joma mine kwan gi oidh malo moloyo kaka sani e Homa Bay County. Ka wadhi nyime wadonjone Nyamira nyako Ramogi kama joma mine kaunti ma Nyamira ijiwo mondo donje riwruoge mopogore opogore mag ohand pur kaka yo mar duoko chien midhiero mar gwandruok ei familia ma bende luwore gi chan manitiere ei oganda. Yogiru beno loso e kinde chenro mar nyiso ber mag ohand pur manoiki kod riwruoge moko manitiere e ward ma Magwagwa e sub-county ma Nyamira North. Bende gipuoyo chenrono ka giwacho ni jopur biro chako loko ala e yo makare. Gijiwo jokanyo mondo miyo mak motegno riwruogego ma bende gogi jek kendo miyo gi omenda mag hola ma gitiyo godo e bero ohandgi kaluwore gi chiro manitiere makono ahinya kotende kod weche mag cham. Jipno geto mar duoko chien kwan lwenje mag kit chwech ma osebedo katimore kendo joma mine oyudo kaka ginyalo yudo yuto mag giwegi ma gikonyore godo. More of a trade fair or kind of a show where we are doing exhibition of our farmers, and we work with our local partners including Mangahat and Sikom, Nyamira North, who do the activities. And for us as Muungano, we are creating a platform where we're bringing all the farmers and more exhibitors, also with the county government. We're empowering the women and the girl child so that we may reduce the embarrassment and the violence in the families, because majorly it is economic problem that causes most of the violence in the homes, as we have learned. We have brought our farmers to come and showcase their products. We usually support our farmers in the indigenous local vegetable value chain and also the mushroom vegetable value chain. So we have come here to tell the community what we do and also to get new farmers to join us. Imisa ambayo nitatoa maybe kwa county government of Nyamira ni kuwezesha mkulima wakati waanze kufanya mambo ya value addition na mambo ya marketing. Jothieth mag tuo kansa ahinya to mamako dundu mar tong chuo kata prostate cancer ojiwo jo Kenya mondo mi oyang kit thieth manyien mar kansa mamako dundu tong mar chuo ma otisi ni brachytherapy. Thieth makamano ochakore pacho ka higa mar 2017 kata kamano jotuo 112 kende ema oseyudo thieth e yo manyasani. Ngire Peter Mungai motelo ni thieth mar kansa no hospital ma Nairobi Hospital koni poni piny owacho yie mar siro jotuo e yore NHIF kendo yaro bargi e tiego lakteche. Thieth makama nyalo konyo e thiedho kansa kaka mag thuno, dhod nyodo e kind mamoko e yo mapiyo. Kithiedhni ok jotuo kalie bero kaka thothne osebedo ka itimo ni thieth mag kansa mar odundu mar tong mar jomachuo. Prostate cancer in Kenya is big disease. Worldwide, it is the second leading cause of cancer deaths. In our country, it is the third leading cause of cancer deaths for both men and women. Brachytherapy of the prostate, the alternative to surgery, the new modality of treatment to surgery, which is more precise and has less morbidity. What do I mean by less morbidity? You're treated in the morning, you could even go home in the afternoon. Not only is it an improvement, but it also is a simpler method that can be rolled out to other parts of this country. Yesterday we did 2 patients, and it is possible to do 3 or 4 or 5 patients in a day. Moro kwa gweng ma Rostaman e kar chung'od bura ma Lurambi County ma Kakamega bang' Fanis Achenza yer bedo ruoth mokwongo mamiyo e municipal ma Kakamega. Kalure kod Achenza tich mare maber e gweng'no kod kalo penje mane gitimo ji mang'eny ma bende ne dwaro lemono ema omiyo yudo tijno mar ruoth kata obedo ni pek to dhuro e chwalo tije moting'o arita kod midhiero mar wuoth e tiyo ne oganda. Kata kamano familia mare
omiting'o ruodhi wetene kod osiepene to puoye kuom tije matek mano timo kendo gino makoro giwacho ni omiyo oyudo tijno. Kama nilivyosema, sherehe inaanza rasmi. Huyu mahatamu akiingia kwa sababu chief tulikuwa na yeye, mimi ndio nimkaribisha kwa ofisi kama alinipata mimi niko hapa. Sasa langu alikuwa anachapa kazi yake vizuri, hakuwa anaoka hata yote. Aliingianga mahali hata nyumba hata kama imefunga hii ya nini. Hiyo nyumba tutapomoa, tutatoa hapa pombe, tunashika huyo mtu tutapeleka polisi. Sasa bila amepata hii kiti nimeshukuru. Kianza kazi mimi sikuwa nimeingia katika kazi. Nilikuwa chini ya usalama yao na alikuwa anapiga kazi. Hapo naweza sema sisi kama wanaume tulikuwa tunamuogopa kwa sababu akifika mahali wakisema amekuja na chief mahali tunajua hapo kazi itanyoroka. So tulikuwa tunaheshimu yeye. Hatuwezi sema hakuwa mtepetefu. Alikuwa mchapakazi. Na hata saa hii natumai hiyo kazi ameongezewa, anaenda kuimprove area yake kabisa. Nilikuwa assistant chief Sherere sublocation from 2017 na this year nikapata barua baada ya kufanya mtihani na wenzangu na nikafaulu kuchukua hiyo nafasi ya kuwa chief Sherere location. Nashukuru serikali kuu kuona hii gender rule ambayo ni wanawake kupata nafasi katika uongozi ni mzuri. Ndiposa nashukuru Mungu kwa maana unapopatia mama uongozi unapatia jamii. Ero kama nanya kora mogi kumkete RamogiTV ranigi kindene ayudane yue moro matin mar liso pi moro kata kamano kapokatimo mano wino kamino molo mar ngodhe mbolea ma jalup jatend piny wacho ni oaya 6,000 nyaka 3,500 wan ok ochopnwa gembwaka wan koso wan to ok wan jo Kenya openjo kamano okay. Puoch gi pak ni RamogiTV kod Ramogi Radio kuom chung ng'alo manyime chwalo weche manyien kod matuch tung piny. Mosh Digaro Land Cruiser wacho kamano dongruok mag gwengewa iyudo mana ka okalo e RamogiTV kanyo. Mosh Digaro bende wacho ni chenro mar Migago chopo ne makare ahinya. Wacho ni Ten Gladys Wanga ni olemo mathoth manenore kaka ting'o youth malo kod dongruok mag gwenge mano bende kaka wacho okay. Wayudo maber ahinya uru nyambok mar Yugis Dala mora ahinya gi weche manyien. Erokamano ahinya ni kuod de wacho ni biro timo mosanya kuom wito jaod bura ma mokwongo mabuda langicha. Erokamano ahinya kwa Ramogi kasto ka bende aneno ka zilongo ni Slovodan Shata kawuok Nyasoti Magonga Mabei County wacho ni amora ahinya gi weche manyien kaka pilo renwayo makare. Erokamano nya kwa Ramogi yenakaw yweyo gi kanyo ka wadugo pod wan gi mamoko mathoth e Migago kaka kana singoni kikidhi mabora. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere. Ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywaka en kama osechopo dwa kawo ngimane. Kineno science gi wek rito. To e penj laktar wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Anyalo tiyo kod chiemo e geng'o thiedho kachiel kod timo bero ngima wa bende. Yes, erokamano ahinya. Penj laktar kokalo RamogiTV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bai kata matin.
Ma e chenro makelo ni danji malie. Kik od belo bai. Wakelo ni be. Ang'o mirito? Aliye juu. Fuata. Ma e chenro makelo ni duond yawuoto nagi. Apuro puoth ngima, apuro puoth poetry bende, apidho kodhi. Duond mine. Mine nyalo. Kod ohala. Ng'at mochako ohala nikech ng'ane no ochako. Gino gidhi mabor. Mbak ndalo. Wuoyo go ganda mar onagi ka jiwogi kik gibedi gi luoro. Kod Stella Brenda, Lin Ramogi, kod DJ Kolo. Wuok tich nyaka tich abich, saa 8 odiechieng' nyaka saa 10 odhiambo. Mane RamogiTV. Paren gi siling 20 kende, inyalo yore gi landlord. Ng'ata nyalo bedo gi ot mulungo nyinge kokalo kuom Boma Yangu. Yudi ot mulungo nyinge kawuono. Chak kungo ne deposit mar 10% madore mondo ibed gi thuolo mar bedo gi ot ma ulungo nyingi. Ndikri ka idio *832# kata gwel mbui mar www.bomayangu.go.ke bang' ket siling 200 mar registration gi deposit mondo thuolo mar yudo ot mulungo nyingi ni kik bai oko. Chukua hatua ujipatie keja yako leo. Piga *832#. Boma Yangu is a government affordable housing program. Machiegni kendo nyako Ramogi wadhi nyime jokanyo mawuok e sekta mar somo jiwo mondo omak somo mar CBC matek kendo gimed jiwo pok mar nyithindo matindo. Magi nenore nyasi mar rwako nyithind skul 2 mane yombo e pacho kae piem mar wende kod goro manotimore gwenge mag Nyeri. Ogol kwayo ne jonyuol ni kik mi nyithindgi tije mang'eny e kinde molor skulni. Nyasi no bagi skul ma Timiza Nyari Bahari Chache County ma Kisii. I thank for this opportunity for talking because I proceeded to nationals and I want to see President Ruto. Please, President, allow me to see you. Our school emerged to be the best, taking position 1 in the national, especially in national competition, is not easy, and therefore we are so happy, we are excited today, even our parents are very happy. I'm happy parent to say that even my girl has a kitchen garden at home, which they were told by their teacher to prepare, and so I think my girl is headed to the right direction. Recently they went for music festival that occurred in Nyeri, and 2 of them emerged amongst the top in the country. As a ministry, we are encouraging CBC implementation, and we can see CBC being implemented in this school, and as a sub-county, we are there to support all our schools, both public and private, so that most of our young ones can come up well-nurtured and their talent and character can be molded. We are a fully CPC school. Completely and absolutely CPC, which is a new system and a good system, and we are here to nurture talents for these young ones and the skills, which is very important and is enshrined in the CPC framework. Johala chiro ma Sunrise Trading Center manitiere e ward ma Luanda South yobago ng'anyo mar kwe kaluwore kod dwaro mondo mi gidare chiro no. Johala go mochungo stalls kod dukni matindo e genga paya maduong' ma Maseno kadhi Kombewa oseo meneja mar boma no Frida Lydia kuom miyogi ndalo 7 mondo gidare chiro no. Johala go wacho ni gin kod ratiro mar timo ohala e boma no kaluwore ni gin bende gichulo mana osuru. Johala go kata kamano wacho ni ok gitamore biro dare genga paya no kochak tich mar lose thuolo mabiro. MCA Malonda South Kelvin Mwangi notelo ne johala go nyaka apisi mar jatend boma giloso kaluwore kod wachno kendo gikwayo tend county ma Kisumu kod ma Vihiga mondo bed piny mondo luok weche makare kaluwore ni chiro no yudore e kind kaunti ariyo.
So ni ya kwamba tunapewa notisi ya kwamba tuweze kutoka mahali hapa. So swali ni ya kwamba hii notisi tunapewa ni ya kusema nini? Kwa sababu si watu wa barabara ambao wametupatia notisi. Kwa sababu hao ndio wako na haki ya tupatia notisi tutoke mahali hapa. Kama wanataka kutengeneza barabara ama kama wanataka kufanya kazi yao kama serikali katika barabara yetu hii ya Maseno Kombewa. Japokuwa tuko katika boundary ya Kisumu County na Vihiga County, hiyo sio ishara kwamba waweze kufurushwa huku na kule. Ni kwa sababu serikali ya Vihiga imewatambua. Na ndiposa tuliweza kuwa na nafasi tukamwelezea MCA wetu Bwana Kelly, na akaweza kusikia kilio chetu na ametuunga mkono. Sisi hapa hatubanduki wala hatusongi wala hatuendi mahali popote. Hapa ndio kila mahali. Hapa ndio tunalipa ushuru kutoka Vihiga. Siku leo niliona kwamba niweze kuja kukutana na manager wa town ya Maseno, anaitwa Frida. Jana niweza kuongea naye kwa simu na tukaelewana kwamba siku leo niweze kuja kuongea naye ili tuweze kutafuta suluhu kwa hiyo notice ambayo alikuwa ametoa watu wangu waweze kuhama. So bahati mbaya nimekuja hapa katika ofisi yake jinsi tulivyokuwa tumeelewana, lakini yeye mwenyewe hayupo. So simu yake ameweza kufunga, najaribu kumtafuta sijampata. Kwa hivyo hii meeting leo ilikuwa ya kuweza kudiscuss naye kama viongozi ili tuweze kuelewana katika hiyo hali ya vibanda kumolewa. Ndio baada ya pale tuweze kupatia watu wangu solutions na mwelekeo tunaposonga mbele. Johala ma Nyamasaria mosebedo katimo walo eginga paya koro nyalo buonjo kaluwore kod fungruok mag yudo bang' tend kaunti ma Kisumu singo mar gero nigi chiro manyasani. Kaka ripota marwa Steve Biko lero, johala go koro mindalo ariyo mar muko tende kod udi manitiere kanyo kendo gidar mondo gichiw thuolo ne gedo mar chirono. Kuom higni buora, johala e kadak ma Nyamasaria osebedo kaloko ohala e genga paya mayudre kar dagno ka gin kod lek mar bedo kod chiro. Bang' fwenyo ni ohala dhi maber kanyo, gisendiko ne piny owacho, to kata kamano dwarogi osebedo kagore Lwanda. Chiro mane wayudo kaka nogore odugo lokore makoro ken chiro kaka ne wang'eye. Influence odugo donje kaluwore gi loch manosebet ndalogo, wan ok odabedo empowered ikelo jomoko none mondo tim ohala ka. Koro wan emayo wa chance. Wasebedo kwa fight mondo chich oduogonwa. Kata doko ni ohala dhi nyime kae, midhiero to pod gikaloe kaka nok mar nafas mar timo ohala e kind mamoko. Mokwongo chiro thin to joma nie chiro ne ng'eny mok nyalo. Mokwongo ne en ng'at achiel nokawo lowo mar chiro moloko mare moketo ji ariyo. Ma 10 by 10 en siling 6,000. To en kod kanyo udi 10. Wuoth marabora ni gikone to koro nyuolo lemo bang' tend kaunti ma Kisumu singo mar gero chiro manyasani Nyamasaria ka koro migi seche 48 mar dar. Wayudo ka market cartels nosedhi mokawo space mar market, moko gikete car wash, moko gigere ute gilokore landlord. Manyaka johala koro gikawo pesa kuomgi. Koro agolo amri, koro wadhi clear market no king'e ni in gi giri moro kanyo nyalo bet ni rach kata timo bang' seche 48 igol. Manager mar boma Kisumu Abala Wanga bende nolero kit chiro magigeto gero komedo ni gedo mare ibiro ru mondo johala go odogie. Kwanza kwase clear to fence, waketo ne fence to wadhi lose open air. Wadwa gero car sections mopogre yore. Wadwaro ni ndalo 60 to wasetieko traders ni kanyo. Kwase muko gigo mwa clear to wamiyo gi sehemu achiel magidhi tiyogo kaka open air market. Ka wagero konchiel. Kwatieko gero konchiel to gidonjo to watieko konchiel modong'. Fungruok makamano oweyo johala go gile e chunygi ka gipimo mor magin go. Jochiro gi johala omor. Dhano osebedo ka uso ndara kacha. Nyamasara ka godhiambo kochopo to samoro kama dilude tami. Nyamasara godhiambo kae kuneno to chiro kae waseyudo accidents. Chakre kawuono ndalo ariyo chiro imuko Nyamasaria, ibed jakisi, ibed ng'ama nade, ibed ng'ama nokawo lo ruoge chiro. Mane gima duong' monego nade monego watim. E seche gogo koro gisingo mar luwo chik manogol kod manager mar boma no. Chiwo rambe la Bala Wanga ni ane korot midwa walno. Ane makwongo walo oda. Ukinyi ng'ata mane chiro Nyamasaria mane ot mora ma exo kabe.
Omexwa nogolo gire ogolo kapok abala wanga ochope sa mobiro gitingane kunya masaria. Kaka achiel kuom yore mag neno ni giluwo kendo girito chike manogol kod piny wacho mar daro johala mauso e genga paya, tend kaunti ma Kisumu kokalo kuom maneja mar bomani Abala Wanga kawuono golo chik mar daro johala kendo muko udi mentie genga paya mar gero chiro manyien e seche 48. Steve Biko, Ramogi TV. Kawadhi nyime ni apisas magarita jotelo kod jodak e gwenge mag Kap Kitany kar chung'od bura ma Aldai obagoro mokaluwore gi monja manotimore e gweng'no moweyo kowang' udi moko adek dhok diek e kind mwandu mamoko kendo kelo hinyruok mar ng'at achiel. Jogweng' wacho ni joma notimo monjno notemo chulo kuoro tok dichuo moro negi kendo keth apiko mare e gweng'no. Osipidi ma Nandi South John Owuoth wacho ni achije adek osemaki kendo gikonyo bila gino timo nonro matut. Owuoth osingo dhi nyime gi rido arita e gwenge makono. Iko mwendo wa saa 7 wakaanza kukatakata. Sasa kukatakata hata mabati hata hii mlango. Sisi tukasema sasa tutatokea wapi? Tukuje nje. Tukaamuka. Mimi nikakaa tu. Mzee naye akaanza kufanya nini, kuchukua taa akuje nje. Na hawa saa ile walipika mlango alafu ikaingia. Wakaanza kusanya vitu. Mara ya kwanza walinifamia wakanikata mkono. Walichimba nyumba huko chini, huko nyuma, wakaingilia huko nyuma. Na huyo mtu alikuja straight away kwangu na kunikata. Alinikata hiyo mkono, kidole katoka. Akanikata kichwa. Mimi nilikufa masaa 8. Majirani ndio waliniokoa wakinipeleka kwa hospitali Kaimosi. Nilikufa masaa 8. Nilikuja kupata fahamu baada ya siku 3 mimi. Information imeletwa, imetajwa watu na uchunguzi tunaendelea naye. Iko watu 3 are in custody. They are also assisting in the investigation. Kwa maneno ya kuchoma nyumba. Iko nyumba 2 ilichomwa na mtu mmoja akadunga mshale. Is in the hospital. Ekinde mapinje mopogore pod dhi nyime gi kedo gi lokruok mar chal kod lwasi kaluwore kod okenge mag tong'o yien. Duol mong'ere kaka Wildlife Works osebedo ka dhi nyime gi puonjo oganda ber mar rito bunge. Chutho to gichwalo puonj ma kamane joma osebedo ka tong'o yien mar loso makaa kanyakla kod yango yore ma nyasani ma gisebiro godo ma ok ochuno ni nyaka ti gi yien kaka imiyo waler kod jafumbo marwa Sharon Ong'awo. E kaunti ma Kwale warado gi jotije mosebedo kichiwo negi puonj mar yore mag lony manyasani ma iloso godo makaa moko chuno ni nyaka tong' mana yiende. Lony makama ileronwa ni en achiel kuom yore mosebedo ka konyo e rito alwora. Jata chenro maduong' mochung' ne chenro makama Patrick Madegu leronwa mathoth. Kwa sisi hatukati miti, tuna prune shrubs. Ama sijui nitahitaji kwa Kiswahili, I don't know, but tuna prune shrubs kutengeneza makaa. So njia ya kuprune, tuna prune kumaanisha kwamba hatukati yote, tunakata kiasi na kubakisha. Lony makama osekonyo mathoth kotenre kod rito yiende. Kaluwore ni yiende magitongo gin mago manyalo nyak mapiyo e bunge. Na tena katika ukataji ule huwa tunakata kwa utaalamu fulani ambao unafanya kwamba tunabakisha ingine, na tena baada ya muda ile shrub bado inazidi, inakuwa na inarudi kiwango chenye ilikuanga awali. Okang' makama osiduko chien ting' manoganda manetongo yiende kawango godo makana nitiere godo. Ma en kaluwore gi paro mochiw gi jok manosebedo kawango makaa e kinde thuolo mar higni 5 mosekalo. Mimi nilikuwa mkataji wa makaa kwa sababu ya shida. Ndipoacho na mume wangu nikaona nijisaidie na miti. Nikakata makaa, na si makaa kwa ati ni makaa nitaweza kupata faida. Nilikuwa ninakata makaa, hiyo miti nikiangusha hata nitamaliza siku nikiangusha, na wengine wanamaliza kwa siku moja. So mimi nilipokuwa nikikata hiyo makaa, kaja nikapata ripoti kuwa natakana Wildlife Works. Basi nikafikiria na ndafungwa mimi. Sikufungwa bali nikaambiwa sasa umekuja training ya
makaa ambayo si makaa ile ya kukuumiza ukate mti mkubwa, basi unafundishwa ya makaa endelevu. Nilikuwa nikikata makaa, ila sasa naona katika ile ya zamani na ya saa hii ambayo tuko nayo, kwa hivyo tunatengeneza tukati. Naona katika ile ya kule na hii utaona tofauti yake ni kubwa, kwa sababu hapa huumii na kule unaumia. Shaona. Kwa sababu ile ina changamoto na ina mambo mingi ya kutumia, kwa sababu kukata unakata mti mkubwa, hapa tunakata branch. Unaona tofauti yake. Huwezi choka, hapa ni kukaa tu na kutulia. Patrick wacho ni lony makama osekonyogi e chwalo yuto mage. Kalora ni makama giloso chieke yo mapiyo, kendo ok keth seche. Kulinganisha na ile makaa ingine, tulishafanya hiyo experiment, tukagundua kwamba hii makaa yetu ina burn for more than 2 hours ukiwa umekelea kitu juu, kwa sababu na tena mahali ambako ni ndani. Ikiwa mahali ambako ni nje kidogo, hapo hata yale mengine yatakuwa hayana uwezo wa kubani kwa muda mrefu. Lakini tukagundua kwamba hili kaa letu, kazi ambayo inaweza fanya ni kazi ambayo inaweza fanywa na ile makaa ingine ambayo inauzwa shilingi 50, na hii yetu tunauza shilingi 40. Kwa hivyo tukaona ina compete katika market. Ni ile tu watu wengi bado hawajajua, lakini tunatumai kwamba watu wataendelea kuyajua na watabadilika, watokee ile hali ya kule wakuje katika yetu. Saa hii tunakata makaa ambayo ni makaa ya kufanya environment ikae nzuri, kwa sababu mambo ya makaa ni kuharibu environment. Lakini saa hii ile njia tunatumia, kwa kusema kweli haiumizi, kwa kusema kweli iko na faida. Hii ni branch kidogo ambayo sasa wanaweza tumia na ukaona iko sawa, na yote iko sawa kupita ile ambayo ya zamani. Kumsani chendo makama maisiro kod duol mar Wildlife Works igeno ni biro ywayo oganda mopogore opogore mondo chak loso makagi yore manyasani. Okang' ma igeno ni biro kelo resruok mar rito alwora. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Wadhia ni nyime nyako Ramogi jiario kamoting'o nyathi ma jahigni 3 owito ngimagi bang' chamo kuon ma otedi gi mogo moro manicho gikwanyo e taka e gweng' ma Kiganjo e kaunti ma Kiambu. Jabiro moko dhi nyime gi yudo thieth ka ji ariyo kuomgi ngimagi ni kama rach e od thieth mar Thika Level 5. Laktar Waruti Kibuti mar Thika Level 5 wacho ni ji 8 norwaki e kar thiethno kane gi pek mar yweyo. Simon Kioko, achiel kuom jogo manochamo kuono ma ichich godo ni ne otimo kwiri, wacho ni mogono ne gikwanyo chieng' ngeso e kar puko taka maduong' e kaunti ma Thika, to ne gikane nyaka odiechieng' manyoro manyo giloso kode kuon. Jatend gweng' ma kono kotel kod MCA ma Kameno Ward Peter Mburu oseyo apisas ma kaunti ma ochung' ne rango kar puko taka no kuom keto nyawo e tich, komedo ni gibed motang' to masirano ne ok otimore. Sawa, mkiweka beli either mpikie hapo ama mgawane. So mimi niligawa yangu jana, nikaenda na nyumbani, kaenda tukapika, tukakula, tukua watu 4. Ile saa tulikula, baada ya lisaa kichwa ikaanza kuuma. Ujaribu kuamka unaanguka hapo. Sana madhe akakuja akatumana niitwe. Singeweza kutoka nje. Nilikuwa nimeanguka hapo chini kwa floor. Kwa hivyo mimi ninashuhudia la kwamba mtoto wangu mimi nilipata akiwa kwa kitanda kama amelala, nikampindua, nikaona ako serious, nikachukua hatua ya kumpeleka hospitali. Kufika huku nikalazwa hospitali. Kulala pale, baada ya masaa chache mtoto akaniwacha. Kule dump site kuna vitu ambazo hata hizi waste za hospitali unapata zinaenda kutupwa kule kwa dump site. Very hazardous waste. Waste ambayo kwa binadamu hata hafai kuwa naguzana nayo. Na tumekuwa na hilo changamoto, na pia ningetaka niseme wale watu ambao wanafaa kuwa wanaangalia zile takataka ambazo zinatupwa kwa dump site waweze kuwajibika. Jogo manitie sekta mar Limbe County ma Mombasa onyiso mor margi kaluwore kod kwan mag welo ma sani koro molo e kaunti no. Gikoni sani thoth otende ni kod welo manitiere kind kwanda tamalo 50 kod 70, ka geno margi en ni kwan no biro medore kochopo Disemba. Jafwambo marwa ma Mombasa Joja Oko nigi ler mathoth. Dho wedhi
Hotels kod migawa kachiel kod kar historia mar Fort Jesus gin mana moko kuom kuonde ma welo masani timo limbe Mombasa yuore mathoth. En gino masani kelo buonjo ne jogo manie sekta mar limbe makone gi mor gi kwan welo momedore dweni mar 8 kowuok e kwan 50% dwe mar 6 nyaka e kwan 70% gi wiye. The higher number of people of tourists we are having at this particular period, this August holiday, is more of the local domestic market, and this is because of the linkage between the school calendar and this particular peak period. However, we have also had a significant number of international arrivals on the fact that our wildlife migration season starts in July. Okang mar piny owacho chiwo thuolo ne moko kuom ndeke piyo Mombasa achiel kachiel kuwuok e pinje maoko, wuodh gach reru mabiro achiel kachiel Mombasa, ka achiel kod kwe masani onyaye pacho ka e moko kuom gigo momiyo kwanno omedore. Direct flights zitaweza kuweza kurudi hapa pwani kufuatia amri na mipango ambayo serikali imeweza kuweza kufungua ama kufuatilizia ile mpango wa Open Skies Policy. Jambo lile ikiwa litaweza kufuatiliwa zaidi ni kwamba tutaweza kuendelea kupata wageni wengi wa kutoka nje. Wenyeji wamefurahi kwa sababu kila wageni wakiwa wengi kuna biashara zinaendelea. Wale wenye kuuza vyakula, wenye kuuza barafu, wenye kuuza vinyago, wenye biashara tofauti kama vile tour guides, wale wenye kutembeza wageni pia wanapata vipeni vyao vizuri. Kata kamano kwan atamalo maduong' mag welogo gin jopuonjre mabiro limbe kaachiel kod somo. Thoth jopuonjre ne wayudo e kar historia mar Fort Jesus mantiere ei Old Town. Tumekuja hapa Fort Jesus kwa ziara na tumefurahi sana. Mi nimeenjoy kuona Waarabu wenye walikuwa wanaishi huku, tukaona kanisa la Portuguese. Pia tumeangalia vile ambavyo wa Portuguese walikuwa wanaishi huku, tukaona kanisa yao, tukaona paka mifupa ya nyangumi, na tumefurahi kama Moi Primary School. Kwa hivyo tuko hapa sio kutembea tu, ili hali hata kusoma, manake ziara yetu ni ya masomo. Tumekuwa na wageni, alafu sasa pia kumekuwa na changamoto moja kwamba kuna e-citizen yatakana itumike katika malipo. Sasa ni system mpya, alafu na wageni ni wengi. Kwa hivyo imetubidi kidogo tuchangamke, sote tuingie kazini. Hata mimi wanaingia na simu yangu pale, tunajaribu kuingiza watu, lakini tumefurahi kwamba kwa muda mrefu tulikuwa hatuna wageni sampuli hii. Geno mar jogo manie sekta mar limbe en ni kwanno kidek dhi malo dwe mar 12 to chutho ni mar mano e thuolo mawelo mathoth thoro time limbe Mombasa. Ma kata kamano gikoni biro mana timore ka kwe nitiere. Kadiria wageni wa kutoka nje tunaweza kupata kuanzia 200, 300 na locals tunaweza kupata hata 1000, 1500 kuendelea. Tunashukuru. Maandamano ambayo yalikuwepo na ile vurugu ilipelekea kwamba kukawa na upungufu kidogo wa projection ambayo tulikuwa nayo. Lakini kwa sasa tunafurahia kwamba mazungumzo yameweza kuanza. Wito wetu tu ni kwamba vinara hawa wataweza kuzingatia swala lile ili kwamba amani iweze kudumu na tuweze kuendelea. George Aoko, RamogiTV, Mombasa. Gweng' ma Ludhadongo e kaunti ma Homa Bay ithoro go mbakane ka ji loke e yore mopogore opogore. Nyako Ramogi, bende in kod ng'eyo kaka nying gweng' ma Ludhadongo ne ochakore? Jafumbo marwa Millicent Odhiambo kolonwa chakruok mar nying Ludhadongo e chenro mar ng'e gwengewa. Nyakwara Mogia Juanga, machiegni tielo machielo e chenro mar ng'e gwengewa. Kawuono wane gweng' mar Ludhadongo mayudore e kaunti namba 43, mano kaunti ma Homa Bay, kamoro ni East Kagan. Ludhadongo. Iparo ni ang'o momiyo nochak kar dagni ni Ludhadongo? Onyalo bedo nonro mar nying ng'ato, koso tim manitimo e alworano ema miyo iluongo kae ni Ludhadongo. Jogweng' modak kae to paro nade kata wacho ang'o e wi nonro mar nying gweng'ni? An nyara lego to stoch Ludhadongo ang'eyo matin nikech abiro kae higa 83 tayudo ka en Ludhadongo kaka en no, mak mana ni kaka na winje ni ne en kama lweny ne ng'enye, ne gihinyo timo gik moko gi runge ka gigolo godo ji. Gimang'e kuom Ludhadongo ni Ludhadongo kaka wawinjo stoche ka nikonowa, Ludhadongo nobedo form ni jok mane ka ne gin jok ma ne gihero lweny, ma koponi ikoso ne ng'at achiel
to wang' ne gibi dhano pakarae magigoyi to ne gibiro gi yiende ludhe koro momiyo ka noluong ni ochak ni ludhe dongo. Mani story mang'eyo ma ludhe dongo ka. Ludhe dongo kaka ng'i joma nodak ka ne tijgi tek. Jodongo makwerewa manodak ka ne gin joma ok tugo. Wasewinjo paro mopogore opogore kaka jodak lieko nonro mar ludhe dongo. To mana kaka jolony nowacho, ni ewi mbaka moro amora migoyo, ng'at achiel kata ji ariyo nyaka bed gadieri machiegni e winjo kuma diech ludhe dongo nitie. Momiyo nochaka ludhe dongo, ne nitiere jodongo machon mambele. Kano obiro ka, jodongo mane iluongo ni jodongo madongo. Ne gibiro ka to kane giyudo ka to ne giyudo mwache moke mane odak ka. To mwache go kane giyudo kodak ka to ne gidwa ni gidak ka. To ne giwacho ni to jogo nyalo darogi nang'o. To ne gitimo rieko moro, ne gipa ludhe madito madongo dongo. Madongo dongo gi kuodi. Koro ne gituo ni gidaro mwache gi ka. Koro ne giloso ludhe gi, kane gisieko to ne gidonjo kuom mwache gi. Ne gigo mwache gi, gigo radar. Kendo ne gigo asaidi, mane giriembo, mane odhi kamoro ni piny miluongo ni Kodera. Ne gidhi piny Kalachuonyo. Koro ka ne giweyo. Kane giseringo giweyo, emane jodongo ma wuone ma kwerewa nowacho ni aka, koro en kama ne wadare wasigu. Koro waluonge mane ludhe dongo. Koro emane gibedo gi ludhe dongo ka, luth madongo dongo mane gigogo ji. Emomiyo ka story nobedo ni ludhe dongo. Mar ariyo, koro wantiere, koro wan jo ludhe dongo, koro wabedo abeda ka ji wanyuol wantiere jodongo go, koro tho, koro pod waendelea mana gi luongo ludhe dongo. Kane sikul obiro, wang'iyo ni to sikunde wanyalo chak nying mane. Koro wang'iyo ni karwa ka ne en wasigu wadaro ka gi lweny. Koro sikunde wachako ma ludhe dongo. Koro mae momiyo ludhe dongo ni entie ka nyaka sani. Kata nyithindo mwanyuolo sani pod endelea mana gi ludhe dongo. Karwa ka kaka wang'ere, wan mokwongo ne wan joma mane mbele kacha ne joma kiny. Koro ne gin mana ka kinyo gino koro norumo. Koro sani koro maendeleo matinde waloso nyithindo ma kawuono. Mana kaka nyinge mar ludhe dongo, alwora ni gin dongruoge mage ma osenenoe. Aneno ka en kama okwe kabisa, wantie gi kwe, kata njore moko matimore kwend moko onge ka. Wan gi kwe ma kata ohandwa matindo ma walokogi, kata kiweye kata iweye kionge gi paro moro ni jomoko nitie maricho. Kawuono to gin joma beyo kendo gihero dongruok mane giseluongo nyaka land surveyor ma chiro ni osepogi, chiro ni obedo demarketed, ma ng'eyo ni kako ochakore ni tibiro gere mobed chiro makare. Mana kamano nyakoromo Gajuangi kama wachopeno ageno ni nonro mar ludhe dongo odongo kod yo makare kendo kor ing'eyo ni jodongo mane chwado ganda matimbe gi ne yombe kod ludhe madongo mondo riegi sani ng'iyo mana dongruok mar ludhe dongo. Erokamano kuom bedo kodwa e chenro ni. Warom juma manyien kuma biro duogo kod nonro mar gweng' machielo. Ne an jata chenro mari Millicent Adhiambo. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, mondo beni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wami yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV.
bean kidwa pidhe ipuro locho. Kisepuro tichako iyoro lobno bedo mayom. Kosebedo mayom wanyalo tiyo tieng' nyadiriyo. Nitie joma tiyo gi dhok e pidho soya, to nitie joma tiyo gi tol miywayo e spacing maber. Erokamano nyakoro Ramogi kuom keto Ramogi TV yang'isi ni nitiere weche ma wan godo ma bende waluwo ting'o wach mar romo mar dhialo higni 10 nyaka ne chak loch gwenge kata devolution e pacho ka higa mar 2013. Par ni ma higa mar 10 nyakoro Ramogi makoro wach loch gwenge ni koro wacho ni omake mach. Ing'iyo kenge mosego kuom higni 10 lokruoge ma nyalo jiwo tego dongruok mar loch gwenge pek magisekale kuom higni 10 mokalo. Okenge ma kaunti ka kaunti osegoyo eno ni ochopo lek margi kaluwore ni counties nitiere gi lek mag oganda mopogore opogore kaluwore kod chal mag gwengego e yore mag dongruok manosebedo e kinde mokalo kaachiel kod mago mabende samoro lek margi eneno ni dongruok margi ochopo e ong'ala manyime. Nyakoro Ramogi gin mago mabende timore e gwenge mag kata e boma ma Eldoret e county ma Uasin Gishu. Gesani to walidhe moko kuom ote magi kapoka chwali nyaka kono bo injere ni to ginang'o gine madhi nyime romo mar galamoro mar dhialo higni 10 mag loch gwenge kata counties e pacho kano ka Collins Anger wuod Kisumu Kanyakwar wacho ni neno makara ahinya. Bati wach mar ludhe dongo osetene gi nying mopogore opogore lakini kawuono to wang'eyo tiend ludhe dongo. Mosh Digaro Land Cruiser wacho kamano. Dienge ada mar nyatuoro pimo timo kech nikech ochumi oidho. Wacho ni piny otimo kech nikech ochumi oidho malo. Okay? Awuoro kake kuon okelo tho Bati. Wach malita ahinya. Mago gwenge ma Kiambu kocha kama jamoko owito ngimagi bang' chamo kuon mane gi loso gi mogo moro manchane gi kwanyo. To nikech kech chuno gi mondo gited mogo no gigago do kech kata kamano moko kuom gi to hapgi kobedo maber nyaka gi sani gin ma koro okelo midhiero no. Wach makao makodhoga Bati Nancy Nyarawasi Boda Ramogi lera ahinya kabisa Migori ka kendo amora ahinya kodu. Agone abala wanga erokamano kuom keto Kisumu e ngadho malo ahinya kuom keto lai mapoch mabiro neno ni kamoro ka kamoro ong'ere gi gima otimo kaka chiro manyamasaria. Erokamano Shadrack Ogara kantire Nyoniang kwa Bwai eno Ramogi malera ahinya ungima munda Maris Ogara kod baba nilungo ni Joseph Ogara. My name is Jen kutoka Rakwaro Kamwala. Ramogi TV safi sana Yuwela Tino wacho ni gin kod gin kanyo endo kod ilungo ni Samson Okal gintire Ugwe gidane Pamela Okal bende gineno godo Ramogi TV Ugwe School e Kano kocha. Nyakoro Ramogi weche nitie mathoth mana kaka nang'isi ni koro wadani wang'iane mabende timore Eldoret e county ma Uasin Gishu e romo mar hingo higni 10 nyaka ne loch gwenge chak bede pacho ka. Romo mar dhialo loch gwenge kata devolution conference ochakore yanga kawuono e boma ma Eldoret. Jatend piny William Ruto yao romo no ka ong'iyo kenge ma counties osegoyo nyaka ne chuogi higni 10 mokalo. Romo ni timore tok higni 2 kama higni 2021 nobagi county ma Makueni. Wadani wadhiane achiel kachiel nyakoro Ramogi nyaka Eldoret e county ma Uasin Gishu mondo owinjane kaka weche dhi. Made and programs run in the counties. The Senate, on the other hand, has the duty to protect the interest of the county governments at the national level through legislation and passage of laws that are critical for county operations. There is a robust engagement between the Council of Governors and the Senate, and the collegiality between the two institutions can only grow stronger. The presidency has renewed the desire to grow the devolved system of governance. Timely disbursement of funds to counties and commitments to empower devolution
as envisioned in the Constitution, have been pronounced, giving hope to the larger devolution fraternity. Mimi niliahidi ya kwamba we support devolution because we know what devolution can do. 10 years of devolution has placed Kenya in a trajectory of holistic growth. This conference brings us together as a country to reflect on the 10 years and embrace more strategies that will meet the aspirations of the citizenry, offering them more optimism of a great Kenya under devolved units. Ladies and gentlemen, welcome to the Devolution Conference 2023. A round of applause. 10 years of devolution. Next, Your Excellency, remarks by the National Assembly Speaker, remarks being made on his behalf by the Deputy Speaker, Honorable Gladys Bosch-Shonei. Karibu sana. Your Excellency, with your permission, allow me to adopt the protocols that have already been established. I think after listening to Balozi Megan, I thought we should, everything had been said. So I'll go straight to this speech. I'm reading it on behalf of the Right Honourable Speaker of the National Assembly, Dr. Moses Wetangula. It goes like this. He says, I'm honored to stand before you today on this momentous occasion as we gather here in Uasin Gishu County to celebrate the decade of remarkable progress in the journey of devolution. This conference provides us with an opportunity to reflect on the achievements, challenges, and the bright future that lies ahead as we drive transformation from county level. This conference serves as a testament to our commitment to county governance and economic development. And it is an honor to have His Excellency the President gracing this occasion. Your Excellency, your presence today not only adds prestige to the event, but also underscores the significance of our collective efforts and national government commitment to the devolution process. Your unwavering dedication to the principles of devolution and your vision for an empowered citizenry that has pivotal in driving Kenya's progress. Your leadership and vision have been instrumental in guiding our nation. Distinguished guests, ladies and gentlemen, under the theme 10 years of devolution, the present and the future, we celebrate the strides that we have made in empowering counties to become